Chendo motes in 16 days of gender activism. Nyiswani no bedo kecha yanga karo bedo launched ndala nyoro. Odi tima ngoto nyise japiny to ndala paga uchiel gango geni madhi bedo ne timore beti. Ndala paga uchiel gi oseketi mondo wang'i ane Lydia. Sani yudo ko ng'ad mine okete paper bag. Sani yudo ka chuo be inego. Sani be yudo ka nyithindo especially sama koro skunde olorni. Emano miyo waketo ndala paga uchiel mondo weche gi watemane ng'iyo ka wanyalo temo kwa keto gi mondo gidog piny. Nikech sani kwa wacha dieri ma ok wapando Lydia gisebedo mang'eny. To ka gisebedo mang'eny ndala paga uchiel ni wanyalo yudore gi organization mondo wane ane ni ang'o monego bedni timo. Ang'o mapok watimo to ang'o mwanyalo medo timo Lydia. Nyadi ng'eny waneno ka weche medo timore ahinya te udi kuonde ma ji odake. Nitiere wan gi case kaka mar jadolo. En achiel kuom jotelo manie kanisni. Chal ka gima gini ok odewo. Jomoko bose wacho no chalo jachien moro. Jomoko bose wacho ni ji nigi stress kata ji nitiere kod paro madang'ne makelo gik ma kamagi. Gima chal kama kotimore ne ng'ato. Ere okang' mowinjo bed nokawo. In miyo mantiere odi tia ka okodhi maber ahinya jomoko temo mondo vumilia wacho ni watem tema ka diponi odhi lokore mbele to gikone tidi yudo mana ka ringre ma ikwanya ot kanyo. Ponono ni ng'ato modak gi ng'ato kata dichuo modak gi dhawo kaka wacho nitie chuo masane goyo bende ponono ni ponono ni gik kama koro en bende ngima en kama rach to tim nang'o beti. Gima ana awacho kaka the caring heart to heart society Lydia gini en gima ok onego ng'iye gi wang' machiegni. Nekech kata kwa nyisi ni Lydia wuoge odi kata ka inyisa ni bedi wuoge odi mano ok solution mimiya. To kama gigi chope en ni ya Lydia gini nyaka ng'iye matut. Iyudo ka jadolo otimore nade chinjo dhako ama timore nade to dhako no en to timang'o. Tinyalo yudo ka jadolo no be dhako duoko gari reverse to goyo machielo no to en to timang'o mondo miyo gike that level. Koro momiyo awacho ga ni an seche ma atimo ga counseling mokwongo. To counseling katimo ni ya counseling anyalo mana timo ni Lydia kopo ni ngima. Ka uwuok wacho ni justice for Lydia to senegi. Onge gima nyalo konya kaka an Betty. To kopo ni wacho ni justice for Betty kopo na seto kan tie gima onego tim ta wuoyo ga gi onagi kenda wuoyo kod gima mos. Sani nitie gimitimo ni unyalo bedo piny to unyalo wuoyo to counselors be nitie wan kae wanyalo wuoyo kodu to kotamore chuth to wacho ni weru